mag sikukuu. Kwa dhimbeleni Kwan mar osiptende mohewa 1014 manotimnegi nonro ewi chenro mag thieth e pachoka matin 5,000 kende makoro chiwo chenro mag nyuol ne mine mayach. Kaka jafwambo mara Judith Omondi leronwa, ripot piny owacho yango ni ikruok mar ut thieth e chiwo kony ne mine mayach tin, kendo kochopo kata 5% mar rang'iny madwarore ma en 6%. Lipod migawo mar thieth mane ogol onyiso ng'ol mantie ute thieth ma pachoka e chiwo kony ne mine mayach e pachoka gino mayangore ni medo kwan mar mine ma wito ngimagi kendo nyithindo matho e kinde nyuol. E lipodno ute thieth 4,000 e kwan mar mahawa 15,000 ema ni kod nyalo mar chiwo thieth kod kony ne mine mayach. E kwan ni 13 kende man kod masinde matin manyalo konyo e chiwo thieth ne mine mayach, kata 5 man kod masinde duto madwarore ne chiwo thieth. Bende 54 kende man gi kar medo muya kata oxygen ne mine mayach manyalo dwaro kony mar muya. E 40 mag ute thieth ma oyangi ni nyalo chiwo konygi, 4 kende mani kod ikruok mar chiwo thieth ne mine mayach. E 40 mar ute thieth gi, 8 kende man kod lony mar timo bero kata cesarean section ne mine mayach, kama tin ne 50 nyalo medo remo ne mine marembgi tin. Kata bed ni chiwo thieth ne mine mayach e osiptende, 21 kende mag kuonde thieth eman kod lakteche mani kod lony e chiwo thieth ne mine mayach, madho ngere dendo ni gynecologists. 79 mag ute thieth ma odong' onge lony e chiwo thieth ne mine mayach. Only 40 out of 902 facilities were offering comprehensive maternity services and had the requisite infrastructure, equipment and human resources to be able to offer comprehensive services. If you compare this with the data that we released in April at the Kenya Demographic Health Survey, you can be able to see those gaps. No wonder our maternal mortality ratio is still high. Our neonatal mortality rate has not decreased over the past 10 decades. It means we require to invest more in our maternity health services so that we can be able to save more mothers, more women, children and adolescents. Eduoko piny tho mar mine mayach kod nyithindo ma inyuolo e ute thieth ma pachoka, nyaka piny owacho med masinde kod lony mar osiptende chiwo thieth ne mine mayach. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika 14 nyakoro